Ka wadonjo e chenro mar mbako romo, wachako kod chal mar fwambo. Chal mar fwambo gin weche ma bende waluonu machiegni, weche matimore pacho kae, ka bende jofwambo magwa ogoyo tach e kor gwenge duto ma pacho kae mar neno ni weche manyien ochoponi e wang' sa, ochoponi e sa makare, kamoro amora ma intiere odiochieng' ma kawuono. Ka wachako kod mano ma bende otimore okinyi ma kawuono e kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto, joyal bura kata jong'ad bura maderom 20 odiochieng' ma kawuono ochamo muma e nyasi ma bende otelne kod jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mare ma State House buore Nairobi kae. Mana kaka ineno moko kuom joyal buche ma bende nowal ma bende ochamo muma okinyi ma kawuono, wantiere kanyo kod Patricia Gichohi, Josephine Mong'are, Patricia Nyaundi, Diana Kavedza, Sophie Chirchir, Nixon Wanyama Sifuna. Mage moko kuom joyal bura ma bende okinyi ma kawuono ochamo muma e kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto. Wantiere kanyo kod Mwanaisha Sharif, Heston Nyaga, George Chigiti, Peter Mutua Mulwa, Lawrence Nthiga, Gregory Mutai kaachiel kod jong'ad buche mamoko. Kar romgi ne gin ji 20 ma bende nowal kod jatend piny Kenya William Ruto. Wantiere kod John Robert Wananda, Samuel Mohochi, Ole Francis Royal Ochieng, Fred Githiru, Dennis Ng'uono Magare kaachiel kod Florence Masharia. Ka bende moko kanyo wantiere kod Teresia Achieng' Odera kaachiel kod Al Nashir Visram. Magi jong'ad bura mago ma bende nowal kod jatend piny Kenya William Ruto. Ka okinyi ma kawuono waneno kanyo chenro ma bende wakelo ni achiel kachiel ka gichamo muma ma koro nyiso ni gichako tiyo ayanga kaka jong'ad bura e pacho kae. Ka bende jatend piny Kenya William Ruto oloso tok chenro ma kamano rumo okinyi ma kawuono, ka bende owacho ni odwaro ni duol ma bende ochung' ne doho e pacho kae obed mano mochung' kar kende mar neno ni jopiny oyudo ratiro margi e yo makare. E kind jong'ad bura ma bende ochamo muma okinyi ma kawuono, aboro kuomgi ne gin joma mine.